noma Esau duong'ne mar nyuol. Kendo nomaye gweth. Kone ni aneno wang' owadu. Amalo mondo idhi kaneri. Idag kuro nyaka mirimb owadu chop. Otieno Jakobo nobuoro kamoro. To kobuoro kamoro to neno Nyasaye mane odwaro mondo owuoth kode cha. Ka ngas oa e polo maduong' to polo oyawore. To owinjo dwol kawacho ni Jakobo, Jakobo, pinyni mininde, amiyi in kod kothi. E sano Jakobo ne onge kodhi. Amen. Amen. To kobwok oa e nindo kachalo gima noneno fweny kata noleko, to nopenjore ni to ka lich nade? Kata kamano, ober gi to bedo e dho ranga Jehova Nyasaye, to nonwang'o kolich. Nikech ne en thim, ondiegi ne ywake, kendo sibuoche mager mag thim ne nitie. E sanogono Nyasaye nolor nowuoyo gi Jakobo kono Jakobo ni anariti. Haleluya. Kendo anabed kodi. Kendo anamak lweti. Emomiyo Jakobo nokuong'ore kokono Nyasaye ni ka Nyasaye nobed koda, Korita e yorni madhiyo, to miya chiemo mondo acham gi nengni marwakorago. Nyasaye ni chieng' nobed Nyasacha. Haleluya. To wacho ni kidi machungo ni chieng' moro nobed ka siro. Jomowar, warruok mar anona. Mos kabisa. Kendo kata ka jatich Nyasaye owuoyo ni nitie yiend ambewa, tiende ni jomoko nodonjo gi e yiend ambewa, jomoko nodonjo gi e dhoot, jomoko bodonjo gi e dirisa. Ochal gi muma mondiki Nikech rode ma ji donjogo e warruok opogore. Wan gi dhoot miluongo ni nego dhano machon. Dhoot mar ariyo wan gi guro dhano machon. Dhoot mar adek wan gi nyuolo. Dhoot mar ang'wen wan gi tho gi Kristo. Koro dhoudi gi ji nodonje mopogore opogore. Amen. Amen. Inyalo gur lweti wang'i odong', inyalo gur tiendi, dendi odong'. To e sama ineno wadhini, owetewa wanie ndalo marach. Kendo minena, wanie ndalo giko piny. Monego ng'ato ka ng'ato kobiro kama, to onego ong'ire. Kendo onego omany wach Nyasaye ma chieng' moro dhi neno godo Yesu ka koro Yesu duogo. Nikech gimomiyo nowarwa Wan nowarwa mondo chieng' moro wadhi e polo. Mano kende kende momiyo Kristo nonwang'owa kendo wuoth mwawuothoni ok wan ema wakwongo wuothe. Wuodhni joote nowuothe. Haleluya. Amen. Kendo joote manowuothego nowenwa mise. Mise mane giwenwa, ne giwenwa mise mar warruok mar donjo e polo. To warruok ler. Din to ok ler. Gimomiyo din ok ler, din ji ogolo mise mopogore opogore. Mise ma ng'ato oketo kochako go din ne ikia nikech in ne ok in kode kochake. Amen. Amen. To warruok to nochaki e polo dibuor kendo Yesu ema nokele. Ma ndiko wacho ni Nyasaye nohero piny ahinya kama nyaka nochiwo wuode ma miderma mondo ng'ato moyie kuome kik olal to bed gi ngima mochwere. Ne ok ooro wuode mondo ong'ad ne pinyni bura to mondo piny onwang' warruok kuome. Warruok ema idhi penji e polo, polo ok dhi penji gimoro amora. Bed ni in gi gimi malich e pinyni, kata in gi ndege, kata in gi udi, kata in gi geche adi, mago gik ma polo ok dhi penji. Polo dhi kwayi warruok. Gimomiyo polo dhi kwayi warruok, Paulo kono Timotheo niya, To in Timotheo nyathina, Yesu pakore. Rit gino manomiyi. Kik ichik iti ne twak manono ma chutho gin ng'eyo to ok gin ng'eyo. Jomoko mawacho ni nikod ng'eyono osebayo yo oa kuom adiera. Koro mine, kama wabedo e pinyni, dwa ni ing'e niya, ni chieng' ma watieko wuodhwa, e chieng' mibiro mowa, ka koro tung' kowa, tung' ko jolweny mogeno donjo. Jolweny duto miyiero, e thuondi duto miluongo, kik ung'eng'ie lweny e ngimani dala. E chieng' mibiro mowa, ka koro tung' kowa, tung' ko jolweny mogeno donjo. Koro wan ing'e ni chieng'ono eka weche nobed matek. Sani to weche ber. Inyalo chiemo, inyalo metho, inyalo rwakori. Kendo inyalo wacho wach moro amora. Kendo kata kihero, tinyalo loro bech warruok. Nikech sani wan gi joma oloro bei mar warruok piny. Omera. Amen. Olor bei piny, bei olor nikech chiemo. Kendo bei olor nikech gik mosieko manyien mobiro masani. To chieng' ma tung' biro kowo, bishop ma wuonwa Wadwa. ma koro an aonge, wadong' oko. To koro wakowe. Koro tung' be kowe mondo odhi. Koro kanye ma nokwaye gima notimore nade? Gima nomiye. Emomiyo kowayudore kama, to ng'ato ka ng'ato onego penjre ni to ang'o momiyo aidho gari ka abiro akala nikech wane jowadwa nokawa saa aboro to wadonjo ka saa 12. Amen. Amen. Wakalo pinje, wakalo dhoudi, wakalo gwenge. Wach momiyo wawuok Ndhiwa South Nyanza en ni mondo abi awinjie wach ma babawa ni wacho. Abi awinjie wach ma babawa ni wacho. Manyalo konya, manyalo rieya, kendo manyalo puonja, kendo manyalo tiega, kendo manyalo miyo akal lweny moro ma jasigu Satan olosona, nikech Satan loso lwenje ne ng'ama owar. Kamano. Haleluya. Amen. Ng'ama owar onge yueyo. Kendo ng'ama owar onge watne e piny ka. Ma kata in mag owadu monyuolugo, owadu no ok dwari. Amen. Kendo owadu no jasiki. Nang'o? Satan mane wuok e lwete emotime obedo jasiki. Haleluya. Amen. Namba 3, ng'ama owar idwaro. Ng'ama dwaro en jachien. Idware seche te nikech ng'ama owar ema olosne polo. Jodinde gi ok olosnegi polo. Kamano. Amen. Amen. Ema nolosne polo. Ma ka wuonwa ne wacho ni oware mwaka 75, chieng'o ne mane ruoth olosone e polo mondo obi odhi odonjie. Ng'ama owar molosne polo no, Satan nowuoyo to wacho niya, Ok adwar mondo ng'ama owar odonj e polo. I don't want any born again Christian to enter to that place. Please, owuoyo ga gent ne. Go and fight as before. Dhi mondo ikedi moloyo kaka isekedo. Nang'o? Okoni aneno ka jal cha duogo, jal cha oseloso yo, oduogo. To jal maduogo ni ok adwar mondo ng'ama owar odhi e polo. Nikech ng'ama owar nolos ne polo kendo nitie udi mabeyo ma ng'ama owar dhi donje. Ok adwar mondo odhi odonjie. Wuog mondo idhi ked gi ng'ama owar. Haleluya. Ng'ama owar imanyo. En e ng'ama Satan ok nindne. Ok awuo kuom lemo moriwo wa nitie ni dini oa koni, kanisa ni oa koni, kia moa koni. Ah, ah. Awuoyo kuom ng'ama owar. Ma kata ok en gi gima lich ahinya, to polo ogene en be ogeno polo. Haleluya. Yesu pakore ahinya. Kata ok oyudo gige piny machando ji ahinya gi, to ei chunye ma iye kocha, oneno kogeno Jerusalem, Jerusalem be ogene. Mano e ng'ama atemo wacho ni ng'ama owar nyaka chiji nikech ng'ama owar imanye. Wating' badwa malo kama ne Nyasaye. Hallelujah. Amen. An gi wach madwa ni mondo awuoye gokinyi. Kamano. Dhano iyudo tek, dhano kawuono nitie kiny oonge, wang'i ka ok oromo kode be ok ibi nene. Kendo sama ineno ni Satan owuok gi ligangla, Satan nego ji. To ayudo niya, ni kare piny mineno wadake kani nitie joma pod owar morito warruok. Aha. Kendo warruok litne, kendo warruok berne. Wating' badwa malo kama. Owadwa moro ma jatich Nyasaye nyocha onindo. To nindo nene berna. Eh, Nindo owadwa no ne berna kabisa. Owadwa no nindo. To diwuor nindo monindogo gi kit joma tho sani nobwoga. Oh, umaje jatich Nyasaye moro nitie, oh, jaduong' ma babwa ma Joel ema nyalo ng'e to nonene chon to sani eke nonyalo pare. Iluonge ni Salmon Omanji wuod Ungu. Omanje kanyocha tho. To Manji oluongo nyithinde to bedo go piny gi jaode chieng' tich adek. Okono jaode ni dhi manyna jayalo wili mondo obi. Koro adhi dala Omanje nikech Omanje noluonga. To Omanje kona ni aneno ka sana mar wuok e pinyni oromo. Adhi. To dalana ne adwa ni lam ne Nyasaye. Mar ariyo nyithindagi awachonu ni wach Nyasaye manobiro dalana ka nochalo kama obet kama gi kaka nodonjo to adwa ni urit wach Nyasaye. Kawuru wach Nyasaye mar aywagnano uriti. Warruok mane odonjo ka ni riti kik uweye. An adhi. To kona ni kiny nadhi wuoth. Wuoth ok adhi gotieno. An ok oma gotieno ka ng'at mudho. Kiny nadhi wuoth. Maj. Ok otuo. En aena kaka inena but oino kendo en kaka wuore neno ino ok otuo. Kiny adhi wuoth. Wuoth mane ma kiny idhiye? Ni aneno ka sana oromo, kiny adhi wuoth. Kamano. Lamna Nyasaye. Mano warruok. To walamo Nyasaye chieng' tich adek, watieko koro aringo adhi dalana. Onindo ka kiny sa romo sa adek, to manje neno joma orwako lep rochere ji ariyo kabiro. Gichung' e rangaye. To koyawnegi, to chako pako Nyasaye kod wer. Aneno wang' Ruodha korienyna maler. Aneno wang' Ruodha korienyna maler, Yesu chiko kar tho. Aneno wang' Ruodha korienyna maler. To pako paka Nyasaye kamano, to go chonge piny to chunye odhi, to nindo, to jok olal. Umanje ni muchari kata kawuono pok oike. Idhi ike tarik 13. Nanwang'o ka warruok ber to ber gi joma orite. Kamano. Kendo warruok dwaro aluora. Wonderful. Warruok be ok muomruokie ahinya. Kendo warruok dwaro ng'ama neno mos. Jowadwa ngima nitie e polo moloyo pinyni. Mwandu nitie e polo moik ne joma owar molo lweny molo pinyni. Haleluya. Gimoro amora midwaro manyalo chachi kata manyalo moni wuotho kod warruok, jopolo olosonwa kocha. Kuyie ni Nyasaye nolosonwa chokruogni e dala bishop ma wuonwa ni. Ng'ato ka ng'ato olos chunye. Kamano. Opak Ruoth. We wuotho gi rem. We dwaro mondo iwuoth gi rem kendo we dwaro mondo iwuoth gi wach moro mar jachien e chunyi. Akwayo ni ng'ato ka ng'ato olos chunye nikech ibe kia ka in ma in kani. Dipo ka chieng' moro idhi kaka Omanje nodhi. Ok ing'eyo. Ng'ato ka ng'ato mondo olos chunye. Sa ogik ma ng'ato ka ng'ato onego olos chunye. Ka nowadi to dogi e chunyi mondo ilos chunyi. Amen. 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 Kung'iyo piny kata utere wang' weuru miriambo mag owuor. Miriambo mag owuor to weuru keto ywe. Ng'ama owaro ng'e muma. Amen. Amen. Kisomo muma kata kigo wang'i mos e toche muma mos kaka un jodongo mosechiedho gi warruok, to ubiro yudo ka chalo gima pinyni gimoro timore. Sawa mwawego piny ni chiegni. Amen. Ki ng'ama riek maneno, ing'ama otatera wang'e, koro somo muma, koro we weche moko mag wuond ni kia Yesu biro, kia ngeso, mago to mag dhano. Kitero wang'i e buk mar muma ni tisome mos, kae ting'iyo weche mane Yesu owacho yogo, tibiro nwang'o ka adier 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 mar Nyasaye. Piny ni wuon go biro ome. Koro wato to watim ang'o? Wan idwa ni mondo waikre. Haleluya. Yesu paki. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Natengeneza maisha yangu na Bwana. Yesu akirudi amekuta tayari. Yesu akirudi amekuta tayari. Walos chunywa ma kata kipuonjo kama to ng'ato ka ng'ato onego odogi e chunye ma iye ma jaka kore Kamano. mondo onon chunye ni to ang'o manie chunya manyalo dhi mona donjo e polo gima dhi mona donjo e polo no ema wegi ka Kamano. pawni ema weye we adwar chunya mondo awe gima dhi mona donjo e polo kata nitie law mane arwako mochido kata nitie kaka asewuotho kata nitie kaka aseyudo chuny moyombo jowadwa ah, ah. Wamanyie kaka dadhi adonji e dala maler nikech jowadwa enobed malit ka japiny biro dhi nenowa kwaruo kode mach. Amen. Amen. Nopenji min Faith ni to kare in be iyudori ka to un ema nuolowa e piny gi ywak kendo un ema nuywak e piny pile ka pile uywak pile ka pile in be iyudori kama yudorani ni dhier ni ku to in ior. Haleluya. Amen. Opak Yesu ahinya. Koro mano emomiyo ka Nyasaye olosonwa thuolo kama jowadwa, to onego ng'ato ka ng'ato odog e chunye ma iye mondo ong'i ni to an ni be adhi e polo koso an ng'ama lema lema koso an ng'ama kowo ji koso yalo ber nikech yalo anyalo yalo wer moro nodiwuoro wero ni ma kata yalo kata puonjo ka ok atimo gima ondiki to baba ni koni dewo wang' onge kuro haleluya Amen. opak Yesu ahinya Amen. wach mowacho ema nondiki onyago piny gi bura ma ka ok itimo to mach idhiye kati yie kati ma kati yalo kati puonjo ka ok itimo gimondiki dewo wang' onge kuro koro dewo wang' onge haleluya koro an gi wach madwa ni mondo aparie okinyi maber ni okinyi ni adwa napuonjie wach miluongo ni lweny machien lweny Machien. to en lweny machien haleluya Yesu pakore ahinya lwenje nitie motelo ma nyi goyo tigoyo gi Nyasaye kendo nyi kalo tikalo lweny gi Nyasaye to adwa paro lweny machien ma koro tami kalo kendo lweny ma kata ka koro ibedo piny kama tinyalo ng'iye mos kabisa mikoni to ang'o momiyo lweny mokwongo cha naloyo kata mokwongo cha nakalo to lweny machiegni to koro aneno ka koro tama kalo haleluya Amen. lweny machien jaduong' nowuoyo kuom jal miluongo ni Daudi wuod Jesse ma muma mar Nyasaye wacho ni sama ne Nyasaye ochako wuoth kadhi e dala joka Jesse Muma wacho ni Nyasaye nokono Samuel ni pong' tung' mari gi mo amalo mondo idhi e Bethlehem Juda idhi e dala moro miluongo ni ka Jesse mi anamiyi ng'ama iniwirna kod mo Ndiko wacho ni Samuel nokono Nyasaye ni Nyasaye ka Saulo winjo ni awuok adhi Bethlehem Juda obiro nega. Nawinjo ka jaduong' owacho ni ng'ama olal ger kendo ng'ama olal kowinjo ni ng'ama pod owaro dhi kata kamoro Masira. Amen. to masira kata lweny. Amen. Koro Samuel Nyasaye nokono ni kaw roya idhi wuondri ni idhi timona misango. Ndiko wacho ni Samuel noa malo gokinyi mang'ich, nochako wuodhe to dhi nyaka Bethlehem Juda. Haleluya. Sama nodhi e Bethlehem Juda, Muma wacho ni nodonjo e dala joka Jesse to mosogi ni okwe. Kosemosogi ni okwe, to Jesse nochoko yawuote abiriyo. Wuoyi mar aboro ne onge. Haleluya. Amen. To kanyo noting'o Eliab, kanyo noting'o Sama, kanyo noting'o Abinadab, to gi yawuoyi moko ma ok ondiki nyinggi. Wating' barua malo kama. Ne gibiro ir Samuel kendo Muma wacho ni Jehova nomiyo ne gikadho e nyim Samuel. Sama ne Eliab okalo kaka wuoyi maduong', rameny mar Nyasaye ne ok omako Eliab. Wuoyi mar ariyo nokadho, rameny noweye. Wuoyi mar adek rameny ok omako. Wuoyi mar ang'wen kamano, mar abich kamano, mar auchiel kamano, nyaka mar abiriyo. Samuel nopenjo ni to magi e yawuoti kende? Koso Nyasaye oora kama nade? Nikech gima nabirogo ma nanyalo paro ni nyalo nyisa ng'ama Nyasaye oyiero, ok onyisa ji abiriyo gi okadho te. To ndiko wacho ni Jesse nodwoke ni nitie moro. To moro ni to kwayo jamni e thim. To Samuel nodwoke ni a amalo or ng'ato mondo odhi oome ok wanatim gimoro dalani ka kendo ok wanachiem nyaka jalo bi. Haleluya. Daudi nobiro. Sama Daudi nodonjo, Samuel nokawo rameny mane Nyasaye oorego. To sama noting'o rameny malo kama, Jehova nowuoyo gi Samuel okone ni an Jehova Nyasaye, ok ang'ich kaka dhano ng'icho. Dhano ong'iyo kit nenruok ma oko mar ber mar ringruok makwar, onyalo ng'iyo marateng' ma ng'ato nigo, onyalo ng'iyo kaka ng'ato orwakore, onyalo ng'iyo kaka ng'ato chwe kata kaka ng'ato dhero. Ata ng'iyo chuny. E yawuoyigi, jali ema yiero mondo obed ruoth kata ores Israel. Wating' badwa malo kama. In ma wan kodi e hema. Manyalo kia gima en. Inyalo bedo ng'ama owar ma kia gima en. Okia gimomiyo warruok mar chuny mar nengo mar garama notimore e dalagi. Okia. Nyasaye nowari e dala maduong' kata dala matin mondo chieng' moro ikony dalano. Ikony e yo mane? Wasigu ma dala osebedo e lwete. Wasigu ma dala osebedo e lwete. Wan gi dala ka dala kata kaka dala jaduong'ni. Dalani nyalo bedo e lwet wasik dalani kata lwet wasik remo mar anyuola mar dalani. Upak Yesu ahinya. Amen. Yesu wapakuru ahinya. Amen. Wating' badwa malo kamne Nyasaye. Oyier mondo odhi ores oganda mar jo-Israel e lwet jo-Filistia. To adwa napar e lweny machien, lweny machien moduogo oyudo Daudi wuod Jesse. To oyudo Daudi kool, lweny moyudo ng'ama owar kool. Ng'ama owar mopong' gi Roho Maler. Lweny machien mobiro sani moyudo ng'ama owar kool, ng'ama owar nindo gogoga, ng'ama owar manok nindi. Ng'ama owar mong'eyo kama ne Nyasaye ogole. Ong'eyo. Ng'ama owar mong'eyo dala mane otede kata dala mane onyuole. Ng'ama owar mong'e dhier manie dala. Ng'ama owar mong'e weche matek mane ruoth owuodhe e dala. Sama ineno ni nindo goye ngoga kendo sama ineno ni ng'ama owar ool. Wating' badwa malo kamano. Chuny ng'ama owar ool. Ng'ama owar ywak. Ng'ama owar dengo. Ng'ama owar piny oolo piny odhier. Adwaro apar e lweny machien. Lweny ma Mokethore. Momiyo kambi iyudo tuo mar sukari kendo kambi iyudo ja ukimwi mamuonyo kendo kambi iyudo ja high blood pressure kambi iyudo ka kambi okethore kambi manoger kambi mane dhi gole silaha miwuok idhi ikedogo Mera. ma kata ka nitie jokuoge moko ma nigi ujusi kata ma nigi silaha madongo to nitie kama ne igole gige lweny kambi mane wuodhe gige lweny kidhi ked godo gi jochiende kambi owuo Kambi owuo wili. Kendo iyudo ka kambi midekre odonjo e iye. Midekre ni ei kambi. Kata iyalo ni Yesu nyalo, to Yesu ok nyal sani nikech ang'o? Kambi kama noriti mane iluongo ni Kadesh Barnea nikech Musa ne Nyasaye okono ni dhi or ji odhi Kanaan. Haleluya. Gidhi gicheng piny, gine kaka piny chalo. Kata komewo, kata kodhier, kata kotwo, kata ka en tarare, kata ka joma tek odakie, kata ka gin joma nyap. To Musa odong' e kambi mar Kaldes Barnea. Oritogo report madhi a Kanaan. Nyiri to report madhi a e kambi mar Aywagra. Hallelujah. Chak nokwongo. E dala ka dala ma nyinyi onyuolie kata ma nyi dake, nirite report, nyithindo rito report. Mondo yawuoyi mokel kanyo ma kata obed dhako monyuom ka kia warruok, nyo rito report madhi wuok e kambi mar jomowar. Kotuo to chango. Ka en migumba to nyuol. Upake saidi. Ka Kisoni nie dala mar apur mar kunyo, to kambi ne chungo Kisoni. Kamano. Kamano. Kambi. Kambino ne onge nyathi mathoe komworore. Ah, ah. Kambino. Kambi ne ler. Kambi ne onge ni oruruok gi joma tuo. Nawinjo kiwacho wach moro e redio. Ni jalweny moro ng'ato nodhi e KDF. Hallelujah. Amen. To odiwuor koseyombo mokawe mondike to kodhi opime to ni en gi tuo kiny. To kambi ochunge. Ni ok onyal tiyo kodgi kata ok onyal wuotho kodgi e kambi ka en ng'ama tuo manigo kimi. Kamano. To jalo nodonjo ne jo KDF. Bura nyo oyalore. Koseyal bura to wach niya, aa ng'ato kata tuo gi piny masani kaka chalo ni nyaka oti atiya. To wan kambiwa mane wantie mane wayudore ne en kambi morumo duto. Hallelujah. Amen.